Jandiko marabu manya migosi Battle Brecht kandiko book mar The Caucasian Chalk Circle nogo sigana mar nyathi manyako Grusha mano nyuol e kor gweng kacha chande no somo matek ahinya no tije gi komo moko tek moko benya ne tije gi komo cha no dongo mochopo kamoro manya ngile mare ne rieny kendo ne nyalo siem mawacho ni macha chande en dala molos koda kadinya dendi Grusha live chendo mari mar kuku mar wajo tielo makawuono ni eri iluongo ne Senior herself achiel kuom jotelo gi ko manye dendi radio stations gi komo pacho Sky FM station manager Jael lieta chiel kuom jidende geko matio maber ahinya e yore gi mag fwambo ka chiel koda gi keyo nyinga en Harun Otieno telo mokwongo nyaka nene live e kuku marwach ingeni moso jatendi tega ahinya music jatendi bende ise ngawe malo koro kaka doduogo piny no gimora mora mowachi ne kare gima teke ni interview jatendi ikia kodi nyalo tieko ni tiji somera media kairi koro kocha kodwari kendo idinadi anti adi maber kamano looking good thank you yes odichi makauno teri nadi okorach mana shughuli makage kacha mana kaka iwacho ni tiji fwambo kendie ongo odiching minyalo bet ni koro irelax kata sami relax chato gimoro wuok mapiyo piyo muoch to nyaka ibed kanyo iro to tegore yes okelo penjo moro ni Jael angeni nyingi in fact inja lendo moko no beni ngalo timo ne introduction at all nyingi ongere kamora mora but joko ngene Jael wakanye chien kigono to chien e media kendie e fwambo gi kasebedo higni mahika mara 14 ka anyalo wacho ni an gik motimore na anya wacho ni moko kuom gi surprise ahinya nya kinde go kuma bende na chako tiji fwambo gi keyo nikech atieko college ane attachment to iluonga tinsa ni konya chako station endie to wakonyo wachako radio na Mlolwe ya ma kinde kanyiero watiyo kodi na Mlolwe bedo higni 11 koka wuok kanyiero 2019 kakura biro telo Sky kendie koro chako mar radio na Mlolwe manene kuma intie sani kumoro moro mantiera bet pinta wacho ni yes macha totona yes idongo e kor gweng kacha chande nintire lekni chimona bed jafwambo nira mundu mibedi ko so itieko college ni to wachiga ni anada bed daktari to koro no ka daktari koro kadwa dhi koro donje in fact kada wangiye choncha kinya paro Francis Ngwata nelando weche go eko mag kor lwasi akiegi momiyo batene mana ngiyega Ngwata Francis kako timo gike go eko mane gima nadwa timo koro ka donje fwambo kendi ngini sama ini nyathi oki understand ahinya ni to fwambo ni nigango en kaka nanene kako timo tije cha mane gima nadwaro timo koro ka donjo masomo weche mag fwambo gi keyo in fact ka wuok e college nadwa ndiko kabisa nadwa ndiko yes nadwa bede print ma kendo nandiko kabisa koro opportunity ko wuok to opportunity wuok e radio to kata radio inge ka in nyako matin in youth in yoyo konde mingiyo gin konde ma ichwade kisungu bas kanyo koro iluonga mondo adhi tie radio mar dholuoni to kinde ka inge ni nok gingenya ahinya koro anyiso mama na ni oluonga kama ni to kidhi anyise ni mama dhi nade takia dholuo oyisa ni konde mi paro go ikubo seluongi ni podi be ginye ikata dhi chak gi kanyo ibo chopo kuma idwaro no iro koro adhi achako okoyot nikech adier dholuo na kia ne nyo dholuo moko ma town ni idwa wache gi kisungu kick moro matini ye kanyo ero mondo koko oneni in cool kid koro adonjo wachako tiyo dholuo bakia maber jo winjo gocho ni to jamwano tuketo kanyo nango onge nyiluo manyalo tiyo kanyo yes giwache yamo ane yamo kanyo ero kinde go eko na kachako tich atiyo gi Atobi Jakomenya Atobi Jakomenya puonja dholuo ma ichako gi program ma sari nikech uje moseti radio awinjo ni radio kamuti nero nitiere gimoro ne program ni ri en bet iwinja hinya mar an gudio chieng an gutieno John kane wachako anya wacho ni atimo programs te aluoro kamora mora kapok adhi asettle kamora chiel koro kanya paro shona mokwongo matimo en program ma saboro nyaka sapara to ni wacha ni
ikia dholuo donji go thum yer thum. Kora to bija komenya obiro nyaka go tit mach kotieko to no nyomo mar dholuo. Nisa ni sama watieko tisomo abet ga tobi obet som tasomo koro opuonja intonation kaki wach wazgoeko matin magro makoro ane mabedo kanyo ma jomoko mabiro ane makoro puonjo gi dholuo. Dala ka wadhi dala to mano be jail ma wang'eyo cha. Ipuonjo ri dholuo kanye, ipuonjo ga dholuo e college nikech joma nong'eya duto to ng'e ni maendi nok nya wacho dholuo. Bende ni chopo kamoro miwacho ni yawa under the school to jogi dhi neno ni adhi radio mar dholuo jogi nyalo chani samoro ka dhi school bende tiere gi paro bila no kuomi. First time adok dala tok donje radio lendo. Yes. Iwinjo ga ni bedo celeb. Yes. Ine makoro tumweri. Yes. Yeah, it felt so good makoro mawi. In fact, we will kabisa giweche moko na kian nadwa the keys, nadwa the Nation FM, Easy FM, gine go we are gonna will go kabisa. Yeah. Ni bet namlo le michopo ngamane achiel kumbetelo madongo mogik. In fact, saniri elendo kata media kairi. In a cream in terms of leadership mari. Ngato nyalo penjo ne mano gima ntaraja ni biro to biro kumtoro manade kore kichako donjo. So yutiendi management me kalo samoro joma ni yudo. Yes. Management mokwongo no soya ikakia. Kabe akia anything to do with radio nakia weche gi koma glendo natimo gimiluongo ni trial and error. Itemo ok dhi maber kethre ne wachwanyere kabisa gi mosenindo Jakoyo Midiwo nikech ingeni samikia gimoro errors bedo mang'eny. To errors bedo mang'eny kati ngi bende no ger to inagoli kanye. Mopegito ito nagoli kanye. So na yuak mang'eny John jok mane wachako go namlole no ng'eyo. An sama gik moko no chopo makoro tek akia kaka tem an namoro yuak ma bende chik moro ma ichiwo kinyi tiko ne yawa an gini koro jonya ka koro tek kata na bol gini piny. Well no chopo kamoro ma aparo mana kaka ni wacho ni na chopo kuma koro aneno ni ka giko na okane kuma nyalo idhe makal kendie. Koro tinyo dino modino okane dirisha okane dhot. Koro naneno ni we adhi atema ne kamoro amanyo challenge manyien mondo koro miane challenge manyien ka aparo na setimo gimoro amora manyalo timo. We adoga amanya ne kamoro kendo mondo time. But before achop kanyo ero nitie program moro mane wadonjo en mentorship program ne joma mine mantiere ute fwambo. Iluongo ni Women in News. Okay. Yes. Mano machielo kapok idonje siwinde. Kapok adonje siwinde. Okay. Iluongo ni Women in News. Koro ging'iyo jofwambo joma mine mantiere any level of management or leadership to gikaw gi gibedo kod gi piny. Koro at that point mano kawa anantiere ni koro aseol gi fwambo kendie. Amanye NGOs, communications or development world mondo koro adonje atime mopogore. To ingeni ntiere bende research moro mawacho e college samisomo gige fwambo gi keyo joma mine thuth kabisa. To koro kochopo e ground sama koro itimo tijni endie to joma mine onge gidhi kanye. Kwa ground gitu ni different. Koro jogi dhi kanye. Koro mano be gik moko ma bende gibed godo piny kech gibene ging'eyo. Thoth mine gi ekie wuok dhi. Gidhi e NGO world, gidhi e communications, gidhi bedo PR officers mopogore but kore fwambo kendi do wene joma chuo kende. Koro mano one of the things ma bende gi guide wa godo. Kaito koro gi guide into ang'o migombo mondo ibed. Igombo kanyero into losane lekni mar higni 3 mabiro, mag higni 5 mabiro. To anyalo wacho lekna mana loso mar higni 3 na chope kaka nandike no iro. Nyocha nadoga ng'iyo gik mana ndiko go iko my mentor gocho na to insento jail okwadoga ni chien wang'ia ne komiyae. Yes. To paro no nyisa ni bi paro kindiko ma to wasomo gi kachiel kaka nandike na dagombo mondo a manage station. Tipenyi to ng'ami ng'iyo malo kanyero manyalo guide e wuodhni endie. Maka wang'iyo to joma nandiko ka be manentiere be mano gaida. Kilo penjo moro ne ang'o mosebedo kadhiri. Nikech ka winjo sigande en sigana mapek mondo beni bedo mane program mare kende. Ang'o mosebedo kadhiri piny kuru kinyi to nyaka chung kede. Koro ahinya nyege tich matimo sani. Managing station ok en gima yot. Yeah. Anya paro ka manager machon manam lulu samoro na dhi office ta ayude ka be beta. Ai jateli winjo maber. Iweya.
it is very important. Samoro mano ken yueyo, wi tiyo wi ringo, nikech nyaka itim gimoro amora mondo oring in a perfect way, or a near perfect way. Ine mingi, inge most of the time, ka gimoro dhi marach, to in miduogo nin to ine kaka jatela, ngomo miwe gino dhi, gino kethore to intie. Jomoko gi ok benge. Koro, nyaka ibed innovative, ibiro gi gik manyien pile pile. Sani endi wan gi ute fwambo mang'eny modhuro kabisa, competition nitiere malo. Koro ere kaka inyalo wuok mondo ibed different, mondo ibed better. Mago nyaka cham wiyi, kata ke nendo to iparo gino e dier nendo. Yes. Okelo penjo moro nyadendi Jael, nitiere achiel kuom dhiro gi kuma wacho nosemako jofwambo sana manyi dende. Mara ne samoro mondo mi ichope level moro, nitiere gik moko ma nyaka tim ma iduon samoro kidwaro mondo mitim. Chopo kamoro ma wacho ne ng'ane ochaya nikech an ng'ama nyadendi. Bende gik mosetimre ni? Mago nitiere. Adok nam lolwe. Denda ne tin kabisa. Nan othwindi. To keti kanyo heroin acting station manager. To jatelo biro adwa wuoyo gi manager. Ta inse ni karibu wawuo. Nyako adwa wuoyo gi manager. Ta inse ni karibu wawuo. Nyisa manager kumantie nikech en oneno nyako moro matin kanyo be oshanga gimomiyo bete kom maduong' no ero makinde moko acha ni kosen company. Agolo kom era manyo kom moro matin manyalo match godo but podi. Koro ing'eni gima duong' en business, en ohala emodwaro mondo donji. Koro thothne nadhi luongo colleague na machielo ma ng'ama dichuo to gibo wuoyo kode. Ano giwuo koda. Yes, macha to bochiko ite. Koro kochopo ni decision koro nyise ni koro of course to bobiro to ji introduce en ok station manager but onyalo konye. Koro odwaro ni koro luong ng'ama koro final decision maker. Pur chak dogro weekend. Jani natuburu penyo ni to seche mese ni bedo kichoni iri kawuono iri ne idhi albiching iri mar buogo ngima mar jofwambo iri mag tich ka chelo gik moko dhi kare be nitie moro amora misega kale idi won kaka Jael igni 10 kochakore kawuono idanno Jael kanye live chedo mari bar kuku mano wache nyadendi Jael lieta owachona ni Haron tire seche moko ma ng'at ne nyalo biro mondo mi manja telo tanyise ni an to tamore mondo mi kik olos koda to dhi ng'ama chielo kan chupo giko mare to chako duogo ira kendo mondo mi aket kalam mara mogi kata kamano mago duto te osebedo kochiedho mochopo kama ochope niere sigana mapek bila no ok de yudo kamoro amora to mak mana ilodo TV nikech gini en marwa ka yo mara mokon ka duogo tero mari mar chiendo mari mar kuku mar wache jofwambo gik mwakale ka chiel kod moko mathoth en wuon be nitie mosega kale kikimul remote mari. Mana kaka e buk nero mano ndiko koda kage migosi Ngugi wa Thiong'o buk mar The River Between nogo sigana mar nyadendi mano kale gik mathoth ahinya to gikone nochopo kama nomiyo simbo mar nyadhi mano kalo mathoth mokalo e kaka sigana makawuonire sigana mar Jael Lieta station manager kata jata tije modong' nyakalono neri mar Sky FM achiel kuom nyakalogo mabende dhi maber mokalo e gwenge makaluo karobomo sigana kachiel kod daldo chieng' neri mar weche ge kuma gwogo ngima jofwambo kod keyo e yore magi mag tije nyinga en Haron Otieno machiegni telo mar 2 live e kuku mar wache aweyo kama na penje goro ni to e tulo gi keterete bende chiemo moro mangato se bogo ngimani kidaldo chieng' neri mar bonge ma jofwambo bugo ngime ni biro yore mopogore opogore. Nitiere ng'ato mabobiro to siemi to nyisi na bugoi. Nitiere jogo eko mabende sani ahinya iluongo ni online harassment. Ng'ato donje mbui kanyero to odwa dhira yany to ene mong'eyi gi giki duto te. Manero emanya wacho ni ahinya osetimorena. Kabende king'iyo statistics kata nonro mosetim iyudo ni online harassment timore ahinya ne jofwambo ma joma mine. Kopi mag joma chuo gin assault, jok migoyo, imako, itimo nade, ahinya timore ne joma chuo. Koro an kiana nyawacho ni online harassment ose gina mathoth. Adwa biro kaka ne e kalo maeri chopo kuma ibedo ng'at motegno koda por gibuogi koda sano gibuogi baada biro mbele kanyero. Lakini kapok achopo kanyo ng'ato nyalo gombo ng'eni to ginano gini minyalo wachi ni buogo ngima ng'ato wachi ni buogo buogo maber ahinya threats gin kaka magi. Threats gi kibiro yore mopogore opogore mana kaka ni wacho kanyiro ni nitie samoro ma ng'ato nyanyisi especially kaka
ngama miyo o nyathi manyako ahinya wacho ga ni target gin jogo eko mabende odonjo ga attachment mabende pok ong'eyo organization ahinya koro yudo ka nitie jomoko mabobiro to nyise ni watim kama e yor nindruok ka anyalo mi visa on sexual harassment maniro bedo nitiere that online harassment mabere nitie ng'ato mobeta beta kamoro no wacho ni adwa tiyo tij Haron John mo yaw team ne wuok yes nyaka duoke piny koro na yenje timanyo kata pichni moko mabende okini keto suchi tiwacho ni mitimo gigo eko mago bende nitiere jo gigo eko mabende ahinya kinde mag covid ni ndie mane weche curfew biro ineno ka jofwambo sama dhi mako ahinya kinde mano chako sama gidhi mako kaka polise yes to police turn on them kendo koro gine makoro igoyogi bago assault mabende itimo kanyiro intimidation ng'ato gocho ni bana ina winjo ka in milanda marach ibo neno ibo wuoro gik makamagi ko threats go eko mabende igolo kinde mag covid-19 bende jofambo weche go eko mag mental health ngima margi bende nobiro malo ahinya stress ne ntiere kanyiro inyaparo ni kinde go eko thoth ute fwambo antie moko manoriembo ji e tich ntiere moko kanyiro mabende nong'ado chudo mag osada mar ji ntiere moko kanyiro mabende gibeda depressed gionge nyalo mora ya koro magi kiduto te bende ubiro ahinya kinde go eko mag covid-19 penjo moro nyare ni jael mane mathoth ahinya ka ung'e kaka jolony kaka jotelo gi eko mag ute fwambo threat mane mathoth ahinya gisani endie wanyawacho ni en combination mag gigite kaka ing'eni wach mar mental health ok adwa wacho ni noonge but omedore kendo biro malo kabisa e kinde gi eki mag covid-19 kendo en gino ero mabende pod dhi nyime but bende kibet piny gi jolony to nyisi ni magi gik mano chako chon nikech jofwambo gineno gik moko sama gidhi fwambo go eko kata accidents motimore jogo eko motho kata stories moko mabende gibedo piny to jigone gi mbaka kata ing'eni gigite opong' e wi ionge kumoro mondo igolgi koro magi eki combined ibo yudo ni nitiere gimoro matin mabende koro timre to jafwambo nero kendo koro wi lokre asetiye nyakalondo ge kuma ne kor gweng' ahinya ni community radio asto bende asetiye nyakalondo bende acho ni koro kizungu acho ni fairly big media houses ineno ka gigi opogore thothne jofwambo ibo ngimagi orwang'eny kuonde mage en weche matie kor gweng' kande koso mane station samoro madongo mane chuny boma koso gite aparo ni gite en mana ni levels mabende koro ute fwambo gi oketo mag rito joge ema koro pogore kaka koro awachi ni sani wadhi campaigns osechako elections biro mbele kendie iyudo kende ka weche siasa kaka weche siasa chacho samoro ibo yudo ni campaigns moko ibo nyis ji ni ok adwa jofwambo mag od fwambo ni ndi mondo chop kendie mabende osetimore ok adwaru ka koro gik makamago kosechako kamanero japiny ng'eni kosewinjo jasiasa chako osewacho ni joma kama ok adwa the moment magineno to gibende koro gidonjo mondo gikony jatendgi cha mar goluwa we koro ken od fwambo manyalo kata maduong' manyalo nitiere strategies mabende giseketo gik moko matindo kaka security iketi kanyiri nitiere gi security ni kata untiere gi gachu moro kanye nitiere gik moko matindo kaka koro gari makoro sama jopiny lawo dwa go ukidi to piyo donje gari wuok odhi ute mafwambo matindo gi eki ma ionge go kokidwa ringo ei puodho idonje yodoma ilalie kuno ero mondo ibed safe koro gigi kitimore ne jogi kiduto te en mana ni koro kaluwore kod structures moketi ema koro ng'iyo kaka jafwambo kendo penjo moro nyane ni jali to bende nitiere moko mono wegi ema wadwaro kaka un jofwambo un wegi mudwaro wacho ni nyane ni jalo de kata chande owacho gima kama eri of course inisebudho kaeri ing'eni ang'o ni wacha ng'o ni giwache samoro ng'at moro mane ndiko nyocha to kochopo kacha chando chako pako jesane moro bende nitiere moko mono moyweyo wegi mathoth kendo mang'eny kabisa ng'ato ne gonwa mbaka about jafwambo ing'e samoro ahinya ntie kaka wahero ni mondo jiong'e ni wantie ka jiong'e ni wane mawamata kakarwa ane mantiere ka ane manyaka wan koro iwinja ing'e jok mapenjo gani do you know me mago eko koro ntie gik moko mabende wan wuon watimo weche go eko mabende wawacho gie kinde giki ok wanon weche wa mawawacho gieki mabende nyalo chwanyo ng'ato ing'e ni wantiere gi chike
fwambo kendie. Wantiere gi chike mabende inono gi migepe mopogore opogore. Inyalo wache, ichwanyo ng'ato as an individual, mabende bo chune nikech koro itrigae, obo biro iri kendo obo biro manyi. Nitiere moko mabende iwacho, kato koro governing bodies mang'iyo ute fwambo gi kayo gi eki. Yes, kaka fwambo tiyo tijgi. Ibo wacho to koro gibiro ni kaka in Haron John, kato gibiro ne station mabende koro itiyo godo nikech gima iwacho no ero. To mano timore ahinya. Okelo penjo moro ni to ere kamibiro wachi ni in kaka jafwambo iwacho gima no timore kamoro. Jatelo chande ok tima bende ni karicho jopiny hinyore. To kod seche ma ng'ato dhi to kawo ni oyo chal ni jafwambo ni ri ng'ato tiyo kode. The thin line ni kanye jael. Iwacho gima timore to kod ng'ato tiyo kodi. Ing'e nitiere gimoro ni reality. Yes. Mabende gino ji nyaka understand. Atiyo gi thoth kata moko kuom jotelo gi ekie. Experience na en ni moko kuom gi ok owinjo gima wach. En gima ipimo negi. To gima opimni by the time ochopo ni en gima osechode momede motimne gimoro amora. Ma by the time ochopo ni tiyudo ka en koro gima opogore kabisa gi gima ne iwacho initially. Mano be emomiyo iwacho ni ute fwambo chiko ketwa kanyiro ni talk show moro amora mwantiere godo nyaka wakan recordings gi ndalo 90 mondo kata ka ng'ato biro ni jael iwacho gima kamendi kuoma. To wanyalo dok chien ma wang'in to en odiechieng' ma kamendie sama kamendie mai gima nawacho to ini wacho kama bena dieri kusoyo wiji saniri to neno ka samoro sekale threat moro ang'o mang'ani iri nyaka tim mondo mi onene threat ni iri en gima odil godo maber ma ochopo kare. Asto kachiel koda kagi tinde seche moko bende ma iwuon iwinja ka samoro paro moro chando pachi bende nitiere jomoko munyalo loso godo bende nyalo wacho wach ni lo live chendo mari mar kuku mar wache nyadende jail liete chendo mari mar kuku mar wache onyisa ni Haron chopo seche moko magik moko bedo matek mokalo lakini nyaka ikungu dhogi nyaka ing'egi ma wacho molo chutho gimiluongo ni reality kata dier mar wach kaka geno kendo penjo moro maduong' ahinya ni to wabiro wacho adieri maduong' kaka en koso nyaka opim gima wacho ni nyalo kelo no tabu to japiny mondo no wacho dieri chande to dhi keto kare kanyo in jafwambo in ng'ado dwaro bedo jafwambo samoro ikale gi samoro isega kale ang'o minyalo timo live chendo mari mar kuku mar wach jail lieta welo machalo kod en kachiel kod mamoko inyalo mana yudo e kuku mar wach ka Lulu TV nikech gini en marwa amna bin nikech an kaka Haron wacho ni mi wacho mar social media wadano buli miri ipo kadano ng'ato wacho gimoro ipenji ni to mato ne kar kanye mato no timore side mabeyan samoro ng'ato biro gi account maguluongo ni swendo account bende to gimoro wachi mi dogi ikawa minute samoro wach buogi ipo ka paro dhi moyudore samoro ni wuon gini shinye e togi hiyo bitinga munyaga pimo ne wach gisani eri koka iketo gi gichoncha ne gionge kendo inyalo bedo kamano ero ka wacho gi an antiere gi a group of friends and okay noka tere family ngeni samoro ntie gik moko mokidwa mondo chope family gin gibed gi dilgo kamano ero but nan gi osiepe mantie ma surrounda ma kata ntie moko ma ogin close kod ahinya but ka ne gineno gik matimore nyisa ni jailin kikiwuo yes in kikiwuo wan ma wadwa deal gi jogi iki koro ginyisa ni kikidwok ng'ata ageni deal ok en dealing mar goyo no ok en dealing mar goyo giwacho ni losi loyi gin makoro gidwa loso e loya or kata gi challenge jogi iki nikech ngeni jogi iki gin giketa gik moko to ki challenge gini koro prove ane gimiwacho tineno ka dog tamogi koro gik makamago eko to ing'ena ahinya ka an owuon nadonjo ni koro adwa chako duokora kodgi to mano medo gi ameda wangi the data nitiere wacho ni kum jofwambo adek mosehiny chakre 2016 nyaka 2020 achiel kuomgi en ng'at nero mowuok e ute fwambo madongo mar TV wa deto madongo kachiel kod ndiko madongo report en adieri report ni okapar ken adiera nikech ang'eyo jofwambo mawuok e ute fwambo matindo gieki kata ma regions gieki mabende osechochora tichgi mang'eny kabisa gima bedo kata gima timore Haron en ni report moro mar article 19 bende wacho ni thoth jofwambo
abo dhi tago report or kata bo wacho ni gima kama notimre jomoko no chochora ticha kata wegi kanywero kata ko wacho ni gimitim dhi kawa ni obi form ka police tidhi tika obi noero tiling bendi wacho ni ahinya nyagi jotelo giekie wadogwa bet piny ineno gima wacho ga ni nitiere gik moko ma okowinjo ulosi ni jobet piny nitie cases moko manyaka dhiadhiya mayal matigi koro wacho ni wabende jofwambo kodwa ga ni mondo watiek cases gigi wadwa ni wabende piny mondo walos weche koro loso weche noero bende wacho ni medo nyae nikech onge ng'ama oseneni osetwe kata okawo ne okang' moro amora koro jiwo jomoko madegombo timo gigi apenji station manager wang' ne kawo okang' negi te koso tiere moko minyalo kono oyo ingeni wacho ni ng'ando chal ni ng'ate matiyo godo miyo pesa madondo moro matin mang'won ne mano kore e problem kumwakete problem ng'ato definitely ochochora tichi kata nogoyi kata oslapi samoro nyaneno ni magi matin apat ni ndien gi matin wanya beta to wawuoyo to waloso gigieki mudogu mosru to dhi kinyine ogo ng'at moro ngum momuko lake to wuok ya pat cha mochope gimoro modhi malo nikech apat mochako godo cha onge okang' manokaw yes in kaka station manager bedi samoro mondo kaka cases gi kibiro no kata kaka senior journalist ngeni jalendo mari makama reporter mari makama iri wantiere kuna kitabu makama gi bedi biro dichopo yeah mathoth kabisa mar go report no bedi japombo chako gi kanyo starting point chak in house kuma itiye kitieko kanyo ero jogo kuma bende ng'iyo ute fwambo kata chenro mopogore journalist unions giekie gibende gintiere gi kaka gikonyo koro kise report e od fwambo nikech ng'e nitiere jomoko maboringo odhi report kochacha jogo eko boduogo gocho ni in kaka jatelo to piny to wawinjo ni gima kama otimore na jafwambo mari inikia ing'eni gibokawo ni ng'achacha riambo koro owinjo bedni chak report on your media organization these unions bende kata associations ma bende deal gi weche gi mag security bende imiyo gi weche gi mondo gibed ka ging'eyo jatend jahel ang'eno kinyalo loso station managers te Kenya kairi lakini in mo yudi komni nyaka wapenji iywaknu ni okudeo okujali ngima mar jofwambo matiyo me wacho ni abiro iri ni jatenda ng'ani no bwoga tindi bo keta mondo miya med tiyo kata kana mondo kata gadogo tino poda bro na biro kanyo onge security ma ubingo bro miya onge barua mi bro miya onge kata mana ni ng'at naria komo tim kama iri an poda ti ni en kaw kabiro pesa onge abet dismissed imaro ni managers usetio moromo e kenge ma jofwambo anya wacho ni gini endie mana kaka na wacho nitiere point makoka ji ne chako ng'eyo ni magi mowinjo bedni watimo kata maendi e kaka owinjo bedni watime for example weche go mag sexual harassment mabendi wacho ni timore kar tich ng'ato biro ni kaka jatelo ni ng'ama kama nomula to komula maber kaki handle other cases aboluongi taluonge taketo kanyakla but sani kaluwore gi policies moket iwacho ni gigi owinjo bedni a protecti kik ng'acha wang'e ni ibiro fulo ineno koro wapuonjore as we learn and as we go bende mara kaka na wacho ni resources ma jogi nitiere godo nitiere ute fwambo ma oketa department ma deal gi weche goiko to gi kaka iloso weche goiko nitiere ute fwambo moko matindo kaka wan ma gigi kiwa onge godo watemo losa kaka nyalore makoro inya wacho ni abedo threatened tatiyo nyaka gimoro saa 6 otieno ang'eni ka wuok to jogi rita ka nikech onge kaka wanyalo mi security mondo idhi godo wanya bedo ni waloso kamoro minyalo ninde nyaka gokinyi uloso stations station kanyero koro inyani ndo kanyero gokinyi makasa sechego kama en safe mingi kata ni jogi kosedhe tinya wuok edhe ingeni it's safer during the day or kata beta tiwuoyo gi ng'ato guidance and counseling nindi bende ng'eni konyo bende samoro nya bedo ni jafwambo en oseng'iyo gi chunye ni mae kony madwaro mondo imiya koro koko yudo gima nodwaro gi e chunye cha to neno ni okokonye director mar Dan isa ni sache orumo kata kamano ma dakika 10 mondo tim chendo ni kinyo kamera ni tero tire jafwambo moro manobwog nyoro tire jafwambo moro mabwog sama doso kod miri tire moro manobwog chon binyalo loso kod chunye joko wacho ni an ka koro tek tawe tich mar fwambo niri kinyo kamera ni tero advice ma meja mawila kikiwe tich ni obwogi en mana ni gimaduong' miwacho ga ni onge tich moro amora mar fwambo maduong' moloyo ngimani
assess kendo ing'ine ni to threat ma igo through ni ochalo nade. Gima duong' ma bende kaka nanyiso John Kendie ni go report ne station heads meki, go report ka police, go report ne journalist institutions ma bende nitiere. Gibiro konyi kendo ibo yudo kony kaka dwarore. Tiri nyako moro ma kochiwo kinyi to kona do bedo jail lieta. Kochiwo kinyi mane leg man. Mana gibende ne jopo moro ngata. Kinyo kamera ne tiri. Lo sane ga nyathi manyako. Waganyisi nango en thuolo ma bende nyaka ikawa tingno ero kendo iwuoth e yoner maler. Tijni endi dwaro ni mondo ikete chunyi kendo itime ma onge ng'ato modhiri. Iwacho ni tim tich momiyi to med timo moro machielo ma bende nokomiyi mondo igerri godo. Tire jofwambo mopogore kado gudu chimniri samo tire gimoro ma ok apenji to gombo ni kapo no wuok kuomi nyalo biro konyo ng'at mondo ni chimniri kinyo kamera metira. Mana kaka nyiso nyidende ma bende dwaro donje tij fwambo ni ndie. Kik ibed ordinary journalist. Onge kuma ordinary journalist dhiye. Kik ibed ng'ano ero ma bende komini tim program ma saa 4 nyaka saa 7 idonjo saa 3:30 itimo show ni kochopo saa 7 tiwuok idhiye ot ya. Meda ne kaka inyalo dongori. Manyane gimoro bathe kanyo ma bende nyalo timo madhi gi tiji. Many kuma ong'eyi ni kochopo weche go eko mag timo interview to wang'eyo ni en ng'ane. Kochopo kinde go eko mag timo features to en ng'ama kamendie ibodhi maboro. Aro mi manyo extra job tawinyo ni tiji fwambo ni chulo we maber. Amena gombo ni abeda chelo kuno kaka tiji maber ni. Gini en chuny. Iwacho ni tiji fwambo chalo kaka jathum. Owuoyo gi Tom kod Yonyocho isa ni jathum chala jafwambo. En luong. Her gimo luongi no. Nitiere japiny ma en kowinjo ka jael no loso jatelo. Winja ka jael goyi. Lo sanne ngano kinyo kamera metia yo kuma en gimoneno odhi loke okong'e ni tiji winjo ka ng'ane ogoyi winya ka nyathino chai moshimiwa ma bende kelo miyo threats gi kimedo dhi malo kinyo kamera metia. Wawe wuondo jotendwa jotelo be owe chiko itgi ne awinjo ibende chike iti direct iwinja ne to jail ni ndie owacha go kuoma. In jafwambo mara mantiere oko kanyero in nyathi matin magombo bende bibedi jafwambo in ng'at nero manie college masomo matek ahinya mar mondo mi ichop e tich nero mar fwambo dine bedi ne kama jatho to iweyo tedo ji mang'eny kata mana wana seche moko dine watho kech to nikech saa mane watedo kane wadok wang'iyo mach nono ka mach notho kata mach chiegni tho to nwakawo yien to wachako wadok wasoyo majini wachako wadok wakudhe kendo mondo mi wamed tedo machope giko mare kichunyi chidi. Seche moko yamo nyalo biro machap mach mane itedo. Seche moko yien nyalo rumo bende chap mach mane itedo chande. Samoro bende gima ne tedo chande nyalo pukore mach madet ka gima do nego maji. To wadhi weyo tedo koso. Obiro tedo nyaka chieng'. Osekale mathoth mokalo to podi chungu kinyi to kawo yien to soye kendo chande to kudhe mondo mi one ni watedo nyaka chieng'. Achopo giko machielo mar kuku mar wach to kwanyal chop moko timo challenge nikech kawuono en jafwambo omiye thuolo mar tieko kendo ni eri ka ng'ato mane tayo chendo ni eri. Erokamano aning'e nang'iyo gi redio ang'iyo gi jawinjo na tigi maeri. Erokamano kuom tudri kodwa e cheno ni endi mar kuku mar wach nyaka odiechieng' machielo nyinga Jailieta. Bedo gotieno maber. Masira jamuomore
sama omwomore oganda nigi kuyo. E seche mag kuyo, ber ka in kod siro. Lolwe TV mor mar yango ni wabiro chung' kodi, kuyo kodi, kendo lendo ni osiepe kod anyuola wach kuyo no. Tudri kodwa e chenro mar kuyo e Lolwe ka okalo e email kuyo@lolwe.tv kata e namba 074